Mana kamanya kwa ramugajiwanga dakika en prario kudaboro toksa pagario maro ukinyi. Mana kakapile neonro mar gazeti. Chako mana kwa seche ko weche manyien mabende ukinyi makawuono okel kod nyawadwa Joyce Uduor. Mana kawanono gazede ario. To gazede makamagi wajanono gi jofwambo. Ukinyi makawuono mana kakapile wantiere gi gazede ario. Daily Nation gi The Standard. Ukinyi makawuono wantiere gi jafwambo mongere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito chionade? Achio makare Sharon. Odokero kamano Nyasaye momiwa thuolo makawuono. Nyidhe manyeno ka nyidho koro lwasi bendo kwe. Kalore ni nchi wan gi midhiero mar oro kage kacha. Koro lamo Nyasaye mondo omede choro lwete ochwe maber. To gima wuoro kendo ni higa dhi karumo. To sama higa dhi karumo ni nitie jogo manoketo lek kata iluongo ni New Year resolutions. To siefna moro en owacho ni kochopo chak higa mar 2023 nodhi nyiewo mtoka. To kona penje to bende setimo ikruok makare. En okoni chose nyiewo tamba miywe godo kiyo. Ose nyiewo kora penj mano okona ni mage gik matek nyiewo. Ni osechako ng'iyo nyaka gi jo mechanic ma jolos mtokni kaachiel kod jok ma uso mafuta. Mano koro nyiso ni ranyisi mar ni ochiegni nyiewe. Koro Sharon gima wuono ni lek moko ntiere ma nyamiyo ibugri kata dier nindo gotieno migwe korot matek ahinya. Chako ber. Koka mano amor ni chopo nyakoro mga jongo tieno makawuono mabende na piny rugodo odiochieng' makawuono. Koth ochwe otieno tulu mano buore Nairobi. Pod ochwe nyaka gisani. Koka mano wantiere ka mar kelo ni nonro mar gazet. Okinyi makawuono thundu wach mabende aneno kochiwe The Standard gi Daily Nation opogore. Daily Nation to koro oparo mana chenro mag laptop. Ahinya e kinde mabende nwantiere gi kweth mar Jubilee mabende noriwo Uhuru Ruto mano kinde mabende nagisero ombulu higa mar 2013 negisingo mar chiwo laptops ne nyithindo mantiere e class 1. Nyithindo makamago sani nitiere e form 1 kata kan makamano chenro makamano nokodhi nyime. Wacho ni laptops nonyiew mar kwano omenda maromo bilion 32. Mane nokomi pek kanyo weche mag yala bende nokomi pek kanyo neno Winnie Odinga mabende nyaro gai mar ODM Kalonzo Musyoka mabende wuode bende ni kanyo mongere kaka Kennedy Musyoka. Gin mana moko kuom jokanyo kata mana Uganda mabende nowal mabende yiero margi itimo odiochieng' makawuono mano mar yala. Bende jot orofa moro mabende nogore piny mane gwenge mag Seasons Kasarani bende no kawach makamano bende omi pek kanyaka sani ji 6 ne oseresi to ji 3 ne otho. Kizito nyalo bana nyiso gi ni Standard thuond wach mabende ntiere kanyo. Wach makoro ntie kai wacho kanyo ni koro jod bura koro yoketo rwakruok kanyo ma gidhi bedo godo kod ogai mar do. Koro wacho ni wenge duto te ochimo kono kalure kod wach mar omenda mar CDF miwacho ni duogo. Mano jatend migao noko ni od buche dhi yudo omenda makamae ma iwacho kanyo ni bilion mar 2 sani koro osechan mar chualo ne od buche. Koro kaka do bende nong'ado ni omenda makamae ok osir kod chik. Koro miyo ineno ni rakruok dhi bede kind do kod od bura mamalo. Makoro wenge duto te nyakora Mugajuang nitiere ira Tony Jenner mapacho ka bende bathe koma chielo mani gazet ma The Standard bende no kanyo ka jatend piny Kenya moso ja ohala marahuma mongere kaka Bill Gates mabende notimo limbe e pacho ka limbe mabende obiro ber ahinya sekta mar weche mag thieth kanyakla kod weche maluoro kor lwasi mabende wang'eni romo mar COP27 pod dhi nyime e piny mar Misri. Koka mano apani gazet mar Daily Nation ni molomba donge mane mwachak godo Kizito kama bende thundu wach koro ene chenro mag laptops mabende nonyiew gi kwan mar omenda maromo siling bilion 32 nyaka sani laptops goni kanyo. Nyithindo mabende nosing'ne gi laptops makamago inyalo paro kisera mar ombulu digital kindego Uhuru gi Ruto nasero ombulu ka bende koro giwacho ni gine kweth mar digital kata kamano nyithindo mabende nosing'ne gi laptops mabende nadonje class 1 nyaka sani koro wacho ni gin nyithindo mano se dhi mbele gi sombgi gintiere e form 1. Laptops kata kamano nonyiew gi omenda maromo siling 30 mano maromo siling bilion 32. Chenro makamano numudhupi. Sharon koro boke mar Daily Nation iduogo parnwa chien. Mago mano singnwa kanwa dhi yiero mar 2013.
kama ne Uhuru Kenyatta mane laro tend piny Kenya gotiko matiene kanoriwre kod jatend piny Kenya masani mane jalupne mane giriwre kod mane nitie duond od bura mar URP ne gisingonwa ni gidhi chwalo laptop ne nyithindo masomo ni nwadonje digital nyalony masani koro wach ma kama iwacho ni nokochopo to omenda bende kidini nokoket kanyo nomenda makore lach kiwacho kanyo ni laptop manokel gin $2.1.2 to mago mano obedo assemble ne gin 201,811 mano tim kar tiegruok ma JKUAT kod Moi. Sharon, weche mag laptop gi kane ing'iyo gi mos nitiere skunde mathin mano yudogi moko bende noko yudogi koro wacho ni nitie gigo mano kelo ng'ukni koting'o ni skunde ne okoikre mar yudogi kalure kata koteko mar stima mane laptop gi ni dhi tiyo godo kane dhi charge go kuonde mag keno kech kiyo kata skunde mantie pacho kae moko nitiere aluora ma kata keno mar laptop gi nok nyal bedo maber kende wacho kanyo ni yore mag nyiepo kata mag tenda ne nitie kaka chochi ne nitie kanyo ma omiyo wach no kochopo kare koro en wach mano oseywa nikech geno ne nitiere ni ka nyithindo mane donje klas 1 ne dhi yudo laptop gi mane gidhi somo go manyiso ni dhi migi nyaka ne gichope klas 8 to koro ma gima notim ni koro wach moro nochopo ni koro skul ni loso lab kama iketo gi ni koro ji dhi somo koro ka nyithindo mano yudo mathin mane nitie klas 1 bende nonego beni koro ne dhi kodgi klas 2 manyiso mano donjo klas 1 nokoyudo koro wach ni norochre kamano koro oboke ni bende paronwa singo ma isingo ga tok chopi bende wacho ni chenro bende na nitiere kare nikech ineno skunde ma bende nobedo install kama laptops makamagi bende wacho ni gin tablets nok gin laptops nikech nagidwaro mar mondo mi ginyiew laptop kata kamano no nyiew tablets ma bende neno moko kuom jopuonjre bende mako tablets makamago skunde ma bende ne obedo installed gi okinge makamagi na gina 22,891 mana kaka bende ni selero Kizito chenro makama bende no ywaro paro mopogore nitiere skunde ma onge kata mana gi teko mar sitima na gidhi tiyo nade gi laptops kata mana tablets makamago penjo mamoko ma bende oganda na penjo ahinya kineno itoboke mar 7 mano mar The Daily Nation en ni moko kuom tablets ma bende no nyiew ne sikunde nitiere jok ma bende no kwalo gi nyalo paro wach ma bende nomuoch ni laptops na gin tablets makamago ni use chirni mar piny Uganda nengo mar siling 4,000 mano wach manowuok ka koro nodhi usgi piny mar Uganda kucho ma bende kata pacho kae kani wuotho teno ka jomoko noting'o kodgi go kodgi picha ma koro ne penjo ne thoth to magi dong gik manonego bed ni nitie skul koro mano nyiso ni nokwalgi jomoko nokawo usogi kaka nwawacho bende kuond mane kanogi king'iyo skunde moko bende nitie ma pod korgi nitie lowo moko be korgi otuch ma kata kar keno bende koro onge kod jopuonje no onge kod tiegruok malong'o mar mondo mi ne gipuonj wach mar laptop ni tablets gi jogo be manopuonj ne giwacho nopuonji kuom ndalo 2 kende to giwacho ndalo go thin ma nok ginya yudo tiegruok makare mar mondo mi gipuonj nyithindo mar tiyo gi laptop gi bende kopogore gi wach makamano bende itoboke mar 7 mano ma The Daily Nation piny kanyo bende koro neno ka koro jod bura ma pacho kaendi chano mar dhi e twak ahinya kaluwore gi omenda makore lach manotigodo e tamo gik mane kinde dweche mogik ma bende koro Uhuru Kenyatta na weyo telo iwacho ni na State House otiyo gi omenda maromo siling $55 e kinde thuolo mar dweche 2 kapok na gichiwo teko kata mana kapok na gichiwo lokruok ne sirikal mano mar Kenya Kwanza koro ntiere jal mano jagoro mongirore mawuok e duol mar COFEK kata kiero Consumer Federation of Kenya mongere kaka Stephen Mutoro ma bende gisani koro osetero petition kata mana wach makamano e od bura ka bende koro dwaro ni od bura ma pacho ka jod bura otwaga e wi okang' makamano owacho ni nego bedni itimo nonro kendo kwayo jod bura mondo nyiso Auditor General mano janon buge e pacho ka Nancy Gathungu mondo tim nonro makare kinde thuolo mar chieng' mano mar dwe mar 7 nyaka dwe mar 9 mar higani omenda makore lach makamano $55 ne otigodo e yo machalo nade ma wach ma bende koro ne owachre ahinya seche mane koro noseland ng'ama noyudo loch e yiero mokalo
kiwacho ni omenda koro ne otiyo kanyo ma ok ong'e tije mane gitiyo, ma koro jago ni bende koro odhi od bura mar mondo mi jo od bura nono ne to omenda gi ne gitiyo tije mage, nikech bende niwinjo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi ne wacho nang'o ni omenda agulu ne giyudo ka gichal gima nodong' nono, koro ema gidwa temo ng'iyo ni to omenda gi notiyo tich mage. Koro gitima tima nonro mar mondo ng'iya ne ni mondo notiyo tich mage, nikech magi ma omenda mag jopiny manono be ni tiyo tich makare makelo lokruok ne jopiny. Mana kamano kodhi mapiyo piyo nyakwar Mgajwanga, it gazet mar ang'wen mano ma The Daily Nation en kaluwore gi yiero mar jod bura ma bende biro dhi od bura ma Yala, yiero ma bende timo odiochieng' ma kawuono in chien tarik 17, yiero ma kamano idhi tim e od bura maduong' ma pacho ka. Paro ma bende osebedo ka chwalo paro mopogore opogore motelo ne yiero ma kamano odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma nyoro waneno jatend piny Kenya William Ruto nobago romo makende gi jod bura kanyakla kod senators mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. E romo ma kamano bende odiochieng' ma nyoro jod bura ne oyudo thuolo mano mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ne oyudo thuolo mar yiero jokanyo mag gi 5. Par ni Kenya Kwanza ne osewalo jokanyo 15. Kata kamano chopo odiochieng' ma nyoro nyakwar Mgajwanga koro gisewalo jokanyo 5. Par ni Kenya Kwanza kaluwore gi thuolo mar dhi e od bura ma Yala, piny Kenya nitiere gi thuolo 9 mano mag jod bura ma bende biro dhi Yala. Par ni ji 28 nyakwar Mgajwanga nowal mar mondo mi odhi otimnegi kata mana odhi olutnegi ombulu odiochieng' ma kawuono. Koro Kenya Kwanza nego bende ni tero ji 5, kweth mar Azimio ji 4. Kenya Kwanza noseyiero ji 5 odiochieng' ma nyoro, mano mana en senator machon e kaunti ma Mombasa Hassan Omar. Nitiere David Sankok, bende wantiere gi mana en woman rep e kaunti ma Nandi mong'ere kaka Zipora Kering. Bende wantiere gi senator machon mong'ere kaka Feldaha Imana. Kendo wantiere gi jagoro mongirore mano machon mar URP Fred Muteti. Mago gin ji 5 ma bende kweth mar Kenya Kwanza mano UDA ne osewalo odiochieng' manyoro. Kata kamano Kizito ntiere wach ka. Sharon maro manyo jatend piny Kenya nyobedo godo nyoro kar jot mare ma Nairobi, kama nyorado kod jod bura mantie Kenya Kwanza. Kama nyo bende koro nyo gisesidho dhana beach magi dhier mar mondo dhiyo kombe mag Yala gi. To wach ma bende nyowuok en ni Ruto chalo ng'ama nyo keto otego ne Raila kod Kalonzo kaluwore kod ni nya Raila Amolo Odinga Winnie bende dwaro komno, Kennedy Musyoka bende dwaro komno. Koro nende ka gima nyo wacho mar mondo mi jogi omi ji 2 gi ombulu. Koro chalo gima oketo negi otego, nikech bende tie jaod bura moro manyo wacho ni jatend piny okuodho negi nang'o ni wamigi tol giderego mogik. Koro ema penjo nitie ni kanto chalo ni miyo gi tol nang'o, ka koro nyabedo ni gisiro koro dhi bedo nang'o ni Ruto wacho ni asiro ng'atu be koro nitie weche moko monego bed nukonya kose nang'o. To Winnie Odinga bende kata ka koro olaro kom ni oromo godo, nikech en bende king'iye nokedo matek ka notimo kampen ka gi kama kaka ncho wacho ni nokonindi mar mondo mi kweth mar Azimio ne yudo ombulu. Koro kedo mare manokedo matek ka nogo kampen nomiyo kata ODM nokelo jod bura mang'eny. Koro en bende kodwaro lemo kamae, koro ma chalo mana goero kamano ma en bende inyalo goni goero kamano. Mana kama nyakwar Mgajwanga odiochieng' ma kawuono giko odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa nyise gin ji 9 mage. Kweth mar Kenya Kwanza tero waseng'e ji 5 mag yiero. Warito kweth mar Azimio ji 4 ma bende biro bed kiyiero odiochieng' ma kawuono. Par ni ODM nitiere gi ji 6 ma bende ne giwalo. Kwa kamano Wiper walo ng'at achiel mano Kennedy Musyoka ma bende ponono ni ibi yiere odiochieng' ma kawuono. Obiro bedo ka otiyo ne od bura mar Yala kuom thuolo mar tama 2 chakre mano od bura ma Yala mar 5 ka ibiro yaw mano dwe mar 12. Kopogore gi mano wach maket koda romo ma bende Ruto nantiere godo odiochieng' manyoro. Bende no romo gi obila mago jotend obila ma pacho ka ite oboke mar 5 luore gi okenge mag rido arita kwe. Ahinya buore Nairobi ma bende maundu osebedo ka medore. Sani nyalo paro Kizito nitiere bad migawo mar obila mong'ere kaka crack unit ma bende nothich oko ka bende iseyo gi nek mago mag obila. Kata kamano nyaka sani koro nenore ni nitiere kweth mag obila manyien ma koro biro ma bende biro konyo mar keto
arita kwe ahinya bure Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kane ketho kweth mano iseyo kod nek makagi kacha. Nitie jok mano wacho ni en bende obeda mos obro loso moro. Koro ebe sani koro loso moro ma owuok e kweth mar majoni ma sani koro kete dier boma ma Nairobi kamano mondo mi okony wechegi kod gwenge mag Otogoro mar Oka kucho, king'iyo gwenge mag Nyandwat kucho bende okete kaluwore kod kuo mar dhok mosiko kuro. Sharon, wach mar njore ni sani oliche enye bore Nairobi kae. Sani en godiochieng' adhara ma osewuodh simo to ng'wech nchineno kata machiegni ni ka jago moro nomayo ng'ato simo to kosemayo to koro kaka koro jopiny noewe gi teko ringo to donje bom mtoka mano sete kanyo manogole. Wechegi timre kata king'iyo wang' apaya mar Uhuru Highway ka sani nitie jok moko mobet abeta kanyo kendo gin nyaka gipelni gito nyaka kiyo ka gimayo ji moko nitie kanyo ma in chopo to segoli pa ma en wach malich ahinya ka koro timre seche ma bende koka nchwa yiero koro penjo nitie tang'o matimre. Otimre nikech telo pok ochuo tiende piny malong'o koso timre nikech ang'o. Koro weche ma bende nitie kae mago moting'o kaka piny masani tek iwacho ni nyalo miyo rowere kod donje weche makamagi. Koro weche makamagi mwakwayo obila mondo mi ong'iane matek nikech jopiny bende ma koro wuogo kiny kadhi e yoregi mar mondo yud kaka konyre. Koro magi sayudo mathin bende imayogi nikech magi jok matiyo matek mar mondo mi ogero chumi mar Kenya. Koro nego migi arita makare mar mondo mi gin bende gimetiyo matek. Kanyaka sani koro wacho ni 6 units mag obila mago bad migao obila auchiel mapachoka biro bedo kaneno ni arita makare obeda ahinya bure Nairobi ka ing'eyo obila rang'iny mar GSU bende koro gin bende nokegi e boma mar mondo mi gineni maundu odok chien. Wantiere gi mano mong'ere kaka RDU kata kiero Rapid Deployment Unit bende wantiere gi bad migao mar obila mawuok e duol mar DCI mano mong'ere kaka SWAT gi mamoko. Mano Sharon majoni tok tugo kendo majoni ok bomako gini tero gi iye. Ma kibro toto gi rungu malongo. To kata naka ni winjo kana Ruto loso odiochieng' manyoro bang' ka noseromo kod jotend obila mopogore ni winjo ka bende no nyiso obila ni untiere gi oteku mar tiyo gi gik ma untiere godo kaka chik dwaro. Wang'e ni obila gin ga gi bunde gintiere gi bunde ma bende gimanore godo. Koro nowacho to nokowacho e yo mahuyanga to nowacho mana ni untiere gi ratiro kendo chik oyienu mar tiyo gi gige lweny ma untiere godo. Wach ma ka omiyo kata sani nitie jok moko ma koseloro nyamburko kaka kichopo archives kata to gichaka go nduru mar mondo mi jakuong' en ya nosema kik chopire. Koro kolore kaka duol mibro golo kigolo duol mathin jakuo ng'iyogo kigolo duol maduong' jakuo bro bedo duol. Kata king'iyo jatend migao masani ji wacho ni jatend migao manosewuok Matiang'i ko nen gi duol ma kano wuoto ne bet miyo jonjore gi tetni tiwacho ni duol mantie sani to tin ma gichayo. Koro warito nwa neno ni weche mag gine to bro dhi nade. Mana kamanya kwa mgejwang gino en mana marwa ni weche magarita kwe nok mararita kwe mabendo sebedo bura Nairobi ka koro biro dok chien. Kopogore gi mano kwa dhima piyo kizito nikech saa benda neno karengo matek. Iti gazet mara uchiel mar Daily Nation en kaluwore gi yiero kata mana chenro mar dayo dhok mag jogoro mongirore 51 ma bende nowal kod jatend piny Kenya ma bende koro nochungi. Adhi bedo gi twak makamano koseromo saa achiel kata kamano ka nyalo mana wache awiye duol mochung'ne okinde pacho kamano LSK noringo modhi e doho ni mar mondo mi ochungo okang' makamano nikech kineno ji 51 nitiere gender balance two-third gender rule manego bed ni nekeke ka onge kuom ji 51 noneno mana kwan mag joma mine 11 kende moyier kacha. Kineno gwenge ma bende jogoro mongirore mowal na wuoke 13 wuok Masawa 13 wuok Hoho mar Okak gwenge mamoko to giwe kanyo to Kenya wantiere gi gwenge mopogore. Sharon kanya wacho matine wach ni makoro jaod bura mamalo Wetangula nyochungo wach makamae ma koro nyotimre banka e romo manyo gibedo godo kar jot mar jatend piny Kenya ma jatend piny Kenya koro bende nyotimo kamae mor mondo mi kiko nere ni ena ochayo weche mag dogi. Neno ka weche mag ni ochadogi no ng'eny ahinya telo mokadho kucho. Koro jatend piny Kenya ne temo kama mondo mi ebe kikete wach mar no chayo weche mag do ka nchi neno ka tudruok mare gi do ncho osechakre kanyo maber ka no singo ne gi no bro miyo gi omenda ma gitako do tijegi
koro ma bende momiyo nendo ni wach ma kama ochopo kama koro chung'e. Mana kamano Kizito, wadong' gi dakika 10 mar timo nonro mar gazet ka. Adwa ni watiek gi gazet mar 10 kapok wadonjo The Standard. Gazet mar 10 mano ite mar 10 mar Daily Nation. En kaluwore gi masira Nyakwar Muga Jwang' ma bende notimore buore Nairobi ka e gwenge mag Seasons Kasarani. Kama bende orofa moro mantiere gi orofa 7 norumbore piny ka nyaka sani ji ma oseresi bende ineno kanyo, mano bang' kana orofa makamano oseruombore. Nitiere ji ma bende noseresi ji 6, kata kamano ji 3 notho e masira makamano. Nonro pod dhi nyime ka bende liekore ni nitiere oganda moko ma bende pod omoko e bwo orofa makamano. Sharon, ma en wach malit ahinya, ot manyomuomre pinyni ka koro iwacho ni ji 3 owito ngimagi, ji 6 nyoresi, nitie jok ma be pod imanyo. Wach mar ute gore piny kae no ok en wach ma wende pacho ka nyaparo higni 4 mokadho ot nolwaro rumo ma oganda mathoth no wito ngimagi, ji mathoth no hinyore. Koro en mana ni jogo mochung' ne gedo ute pacho ka nyaka kaw tijgi malong'o mar mondo mi gichek ute ma gigero. Kik giwe gero ot machop malo ni eka gidhi to girango. Ot kosechak gero gi piny ka to gidhi ng'iyo ni to igere yo machal nade, kata weg ute ere tiende tiyo gi gik mayom ma ibing'e mana ni oda ni seche moko nyagore piny ka koro odno osechopo malo dongo ineno kata mana duol mar NCA bende wacho ni nagisechiwo kata mana siem ne developer mar ot makamano. Duol mar NCA wacho ni 2 ewi ute 3 mantiere buore Nairobi ka ok ger kaluwore kod chike. Moko bende kata mana Kizito kisewuotho kata mana kuonde ma ji odake ineno kogogi X manego bed ni ok idage kata mana in kaka tenant ok nego bed kata mana ni donje e ot makamano. Nyaka sani imanyo wuon odno pok oyude. Iyudo kosego X tiduogo biro rangi ni to ji dake. Koro kata wuon odni ebe koro ng'iya ne omenda modhi wito kae ma kancho timo hola e bank bende koro nitie kode ma dwaro mondo bi oduok pesa no. Koro nonego ger kata kochopo orofa 3 te not motegno ma bende onya yudo pesa. Ma kata koro onge siling achiel moyudo, en ma pod odhi asara, odhi bedo gi weche do matek ma mondo mi oyal motieki nikech kae nitie jok ma wito ngimagi ma koro dhi donjne gi nek. Biwa kikwil gi wacho wach moro ka. It gazet mar 10 bathe kanyo. Nitiere jonyuol moko ma bende odonjone kar od thieth maduong' ma pacho ka mano Kenyatta National Hospital. Giwacho ni gisebedo ka gidino ne nyathigi ma jahigni 2 kuom thuolo mar dweche ma hewa bich. Kaluwore ni ok ne gichulo omenda mano bil mar omenda mar thieth maromo siling 600,000. Koro gidonjo ne Kenyatta ka bende giwacho ni nyathi makamano tin kidine ne hospital kata bed ni ne ok gichulo omenda makamano e saa mowinjore. Mago gin weche moluoro weche mag thieth ka onedo thuolo Nyakwar Muga Jwang'. Wan nyiewo gazet mar The Daily Nation mar mondo misom. Weche mag tuke, weche mag ohala bende nitiere e gazet makama. Bende ito boke maiye bende nitiere DN2 kanyo. Wana inyiew mar mondo mi ine. Wadonje The Standard. Thuor wach ma bende omi pek Nyakwar Muga Jwang' e The Standard en kaluwore gi wach omenda mar aguch omenda mar NGCDF. Manyaka sani koro wengete nitiere ir Attorney General ma pacho ka mano Justin Muturi. To Justin Muturi ni benen speaker machon mano mar National Assembly. Mano ja siasa. Koro wach mar chiwo omenda makore lach mano siling 2 billion mar mondo mi odhi e gwenge bende koro chako ka bende koro irito mondo Attorney General ma pacho ka owuog oko e yo ma huyanga omenda makamutere koso nango. Njuna Ndung'u mano jatend migawo mochung' ne weche mag omenda wacho ni oikore mar chiwo omenda makamano, orito mana mar mondo mi onyise ni chiwe. Tineno kata mana ka wacho omenda makamano bende nothiche oko gi doho maduong' ma pacho ka. Sharon wacho omenda makamano nothiche oko, to kata kamano nitiere gigo mathoth ma wach mar omenda ni osetimo. King'iyo kata weche mag somo, nitie nyithindo masani koro bende koro ng'iyo ni to dhi bedo nale jogo manche yudo kony mar somo kowuok kuom omenda ni. Koro loso yo makare kata kinya los chike moko kendo masiro wach mar omenda to loso mar mondo mi yore mane timo kod omenda ni odhi nyime, mago moting'o magera apaya, somo mag nyithindo kod moko mathoth. To omenda makamano Nyakwar Muga Jwang' nego bed ni iwacho ni koro ka poni rito bende wasenjo kata mana ka jod bura bende twak ka bende giwacho ni omenda mano mar CDF bende osebedo ka konyogi. Mano kaluwore kod chudo mag school fee ne nyithindo mopogore ma bende nitiere kar chung' od bura ma bende giwuok. Omenda bende kore lach, omenda maromo siling 44.3 nego bed ni itero ne kor gwenge mopogore. Mago gin paro ma bende pod mienjo, paro ma bende pod wuok nyaka gisano biro bedo wang'i iti mar winjo kama buch omenda moro mar NGCDF biro bedo ka chope. Ito boke mar 5 en kaluwore gi weche maluoro lai mar somb CBC.
odiochieng' manyoro ni winjo pogruok mantiere e kind duonde mag jopuonj, mano mar NAT gi mano mar KUPPET. Niwinjo kanyo jagoro mongirore mar NAT, mano Collins Oyu. Collins Oyu koro wacho ni kaluwore gi lai mar somb CBC, par ni nonro ma kama bende nosetim, jonyuol bende niyudo thuolo mar wuok oko mar mondo mi uchiw pachu kaluwore gi okang' ma kama. Collins Oyu, men jagoro mongirore mar NAT, en odwaro ni nyithindo manego bed ni timo penj e giko mar dweni chakre chieng' tarik 28 kadhi e grade 7. Grade 7 bende iluongo ni junior secondary ka koro gibro transition. Owacho ni nyithindo go odong' adong' e skunde mag primary. Kor ka kore jagoro mongirore mar KUPPET Akelo Misori, ento koro wacho ni nyithindo kosetimo penj gidhi e junior secondary, koro giriwore gi skunde mag secondary. Weche ma bende pod kelo paro mopogore opogore. Sharon, ma wach ma bende koro kelo paro mopogore kaluwore kod nyiso masani mar CBC ni. Kinyo kata sani ka oparo kuom jopiny nyaneno kaka jo Kisumu ne wuoyo, jogo motelo ne union makamanyogi wacho ni Magnat gin ne giwacho ni nyithindo makamagi mondo mi odong' adong'a primary kuma gintiere ni gin kod klese moromo, to mar KUPPET bende koro wacho ni kit somo sani oket ni odhi e sekondar ma koro nyithindo go nego bed ni donjo mana e sekondar kucho. Koro penjo bende nitie kanyo mathoth kaka chien kacha wasewacho ni nyithindo gi moko nitie matindo ma ka koro ter gi sekondar ma idwa choli kata kuond moko mantie maboyo to dhi rocho weche mathoth moting'o kata yore gi mag dongo, moko tindo mok nyal konyre kendgi ma pod nego bed ni giyudo sir kowuok kuom jonyuolgi. Koka man karam na report kaluwore kod nonro manotim ahinya kaluwore kod lai mar somb CBC bende pod ichoko makare mar mondo mi oter ne mar mondo mi gichiw ne jatend piny Kenya mano William Ruto. It gazet mar 6 en kaluwore gi paro ma bende koro osewuok. Nitiere jal ma bende osedhi e doho mar mondo mi othich oko mago commissioners 4 mago mag IBC ma bende nobalo gi jowetegi e kinde ma bende nilando duoko mar jatend piny Kenya yiero ma bende oganda ma pacho ka nodhi dwe mar 8. Koro iluongo gene Cherera 4. Koro bende wach ma bende omi pek ka en jatend piny Kenya mano William Ruto. Koro ochiwo ler ne onyiso jod bura ma pacho ka ni unu dhi uru nyime gi chenro ma kamano, chal ka gimomiyo gi green light. Koro ebe koro golo duonde kanyo chal mondo miyo gi thuolo mar mondo mi gidhi nyime gi kod chenro ni mar goro Cherera kod joge moko adek ma koro gin 4 magi commissioners manobalo kod jakom gi Chebukati seche mane timo lendo mar yiero mar jatend piny Kenya kane giwacho ni ne ok gidwa tudre kod weche mag yiero ma giwacho ni ok otimre yo makare. Koro gin bende kabero nego migi thuolo mar mondo migi pedhe od bura kuro gino mane gineno ni nokodhi kare. Koro wach ma kamae ni yiero mane okodhi giwacho no okodhi makare to ema no siro yiero mar jatend piny Kenya William Ruto. Koro mane ma bende koro nyalo bedo ni owacho mar mondo jogo dhi nyime kod timo tich mar temo gologi e duol no. Bende iti gazet mar 8 kaluwore gi weche mag somo nitiere paro ahinya kaluwore gi decolonization. Nyalo paro kinde ma bende nitimo transfer mag jopuonje Kizito kiwuok ramne county ma Homa Bay. Ija Homa Bay kosi jakani? Aja Kisumu county. Ija Kisumu county. Ponono ni wuok Kisumu kacha iteri kata mana county mara ma Homa Bay. Paro nantiere mopogore nang'o mani jopuonje ma kamago timo negi transfer. Kata kamano jopuonje nitiere gi okang' makara ahinya ma bende notere counties mok giwuoge chakre dwe mokwongo mano mar higa mar 2023. Koro gibiro bed ka iwilogi itimo negi transfer. Nyaka sani duol mar NAT wacho ni jokanyo mag gi 547 osechwalo dwaro mar mondo mi otimnegi lokruok makoni kod kocha manoter lodwa to samoro wuok ramna Migori. Koro chakre dwe mokwongo mar higa mabiro lokruok makamani biro bed ka itimo tetime dwe mabiro ramna dwe mokwongo mar higa mabiro kaluwore gi penj 3 madongo ma bende wantiere godo. Sharon, weche mag lokruok gi bende chon ne gionge, tindi wacho gi mapek ahinya nikech king'iyo ne gibiro ka tudre kod weche mag njore mane timre malo kuche manomiyo koro jopuonje bende ne luor mar mondo mi gidhi tim tije kocha kaluwore kod njore mane nitie piny kae. Koro lokruok bende ber, idonji idhi kama chielo, yudi chiwo lony mari kama chielo, ng'eni kamoro be kama iluokri bo kisike, iyubede kod lokruok moro matin kanyo. Koro ka ginyalo timo kamano to ber. Mana kamano Kizito dak gombo mar mondo mi wadhi nyime gi nonro mar gazet en mana ni sama yo wang'wa sa achiel ka onarom kanyo nek beni wadonjo e twak mokwongo e chenro mar piny. Mita nitiere wach moro momako wang'i kapok watieko nonro mar gazet? Wach momako wang'a en mana ni koro bende nyo neno kaka weche mag dongruok
tiegruok dwano chwalre kaluo kucho mano mar bero pith mar rech mar kano kabonyo mano ng'ene gweng'a ma wach mane Sharon nochakre higa mar 1982 kane pok onyuolo mane olose od bura ma World Bank nogolo pesa maromo bilion 1 ndalo no mar mondo nochak tich higa mar 1983. Wacho kama nokotimre yo makare nekech kana thinto na yudo kano chiel ute moko ne nitie kanyo mag noduogo mano gore piny. Tend Mwai Kibaki bende higa mar 2004 noduogo mokelo pesa mano chiel moger ute moko kanyo nitie maber ahinya 3 mochung' ma pi bende okuny maber. Wach noduogo chung' machan ne ka gima omenda no ocham. Koro bende dwe mar 3 nwaneno piny mar Hungary kanochopo mar mondo mi tim tich makamano. Wach manyo sidh kod romo manyo jotend migepe obedo gode kar jot mar ker manyo wacho ni piny mar Hungary mondo koro kel pesa mondo mi otim chenro ni. En wach maber ahinya nikech koger to dhi kelo tije ne jopiny, odhi bero weche mag pidho rech kendo en kar tiegruok ma jogo masomo weche mag rech dhi chopo kanyo nikech ndalo machon kono watindo ni nyiswa niya ne jombalariany magiga to ni ne biro somo kanyo. Wabe koro nwamor jombalariany biro butwa machiegni. Koro nwasechako bana ng'iyo kaka onyagero ute moko kanyo ma jok motich biro dake. Koro mage kit dongruok madwaro kaluo wakae. Mana kamano kaka mana goniero kamano bende weche mag tuke bende aneno kodong' mana ndalo 4 to tuke mag piny ngima mano war World Cup chakre e piny mar Qatar. Tuke ma bende biro bedo ka chakre chieng' tarik 20 mano mar dwe ni nyaka chieng' tarik 18 dwe mar 12. I support team mane? Wan gi Brazil ang'ene wang' to wakawe. Ukawe. Wang' ang'ene ok dhigo wagonda biro kaka ne Germany notimo nwacha. Aya warito neno. Kaka mano agoniero kamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi makawuono. Ero kamano Sharon. Mana kamanya kwara mgejuanga mano nene nonro mar gazet nantiere kanyo gi jafuambo Eric Okeyo Kizito. Gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation idhi chiro idhi nyiew. Wan waselidho wasemisiso momori okinyi makawuono idhi to inyiew. Kaka mano gikanye makelo e giko mar chenro makama. We akaw yo matin aduogo ge twak e chenro mar piny okinyi makawuono mbaka mabende wadwaro goyo en kaluwore gi chenro mar dayo dho jogoro mongirore 51 mabende nowal kod jatend piny Kenya manyaka sani chenro mag dayo dhogegi nochung gi doho kaluwore gi dwaro mano mar Law Society of Kenya kabende gichwalo bura makamano e doho. We akaw yo matin abiro bang' thuolo manok.